Kambi maloso nyamburko matiyo kod teko sitima iluongo ni Basigo kawuono ne olando chenro mar chako kelo nyamburko mating'o jowuoth e bomani ma Nairobi. Chenro no endo mabiro kawo Sh490 biro chako ohala mar ting'o jowuoth gi nyamburko matiyo kod teko sitima kaka achiel kuom okang' mar duoko chien chido mar alwora ma ikelo kod nyamburko matiyo kod modhi kaka diesel kod petrol. Mana kaka Nyamburko lerowa, kambi mar keyo teko sitima Kenya Power bende koro geto tiyo kanyakla koda kambino kendo medo yuto margi kokalo kuom yo manyasani mar wuoth e bombe mopogore opogore. Kambino mane ochako ohala mar uso nyamburko matiyo kod teko sitima e pacho ka dweche 3 mokalo koro wacho ni gin kod chenro mar kelo mitokni 1,000 mag ting'o jowuoth e boma ma Nairobi e thuolo mar higni 5 mabiro. Goro mongirore migawo mar wuoth e pacho ka Patrick Njoroge wacho ni chakruok mar ohalano biro konyo piny Kenya e bero chal mar kor lwasi kendo en ranyisi mar kaka piny Kenya osebero lwasi matimo ohala. I have been taken through the solution of bringing up and introducing this very special investment in our country by the Basigo company, and I want to confess that it is a very, very well thought out investment proposal which would not have been there if we didn't have an excellent fiscal regime in our country. Kambino koro lando donjo ohand mitokni matiyo kod teko sitima bang' kambi moro mawuok e piny mar Sweden Opibus chako ohala machalo kamano e boma ma Nairobi ka jumbe 3 mokalo. Okang' ma joket mwandu ma pacho ka puoyo. This is a great initiative that is welcome given the fact that the Kenyan government, just like other governments, have committed themselves to changing our environment to make it more sustainable. The green mobility is a phase that we need to take on. We need to ensure that also local investors, because this is mature technology, local investors need to get into this space and not just leave it to foreigners. And congratulate the foreigners who are coming in to invest in this, because our country looks forward to grow in this space. Basigo chano riwore kod kembe mag nyamburko mating'o jowuoth e boma ma Nairobi kaka City Hopper mano yuoro kawuono kama ne yange yorno manyasani mar ting'o jowuoth e bombe. Kambi mar Kenya Power bende koro wacho ni chakruok mar ohala makamano biro medo yuto margi ka gibiro nyalo uso teko mag sitima ma nengone dirom $2.4 pile ka pile ka mitokni 1,000 go chako tiyo. This has been in our vision and in our dream to get involved in the e-mobility space. So today, as we launch this, our dream comes true. We are calling it Smart Grid meets Smart Bus. The Smart Bus offers an opportunity for us to optimize the grid. We have a total demand of more than 2,900 megawatts, and at night we only consume about 1,200 of the same, which means at night we have a huge margin for consumption. The Smart Bus then gives us a great opportunity to offer consumption in the night in terms of charging of the buses. We will also have an opportunity of being involved in the charging ports, in their locations, in giving enough demand in those locations so that the buses are able to either intermittently or as they park in the night to charge, so that then they are able to serve the citizens. Kenya Power wacho ni gisechako twak kod kembe moko 5 machano chako ohala mar mitokni kod apiko matiyo kod teko sitima. Sani oseketo migawo mabiro tayo gedo mar kuonde ma weg nyamburko nyalo chajo e mitokni gi. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi.